Mikono yako popote ulipo kwa jina la Yesu. Ma Yesu mawalando tinende. Ma Yesu mawalando tinende. Ma Yesu mawalando tinende. Ma Yesu mawalando tinende. Ma Yesu. Ma Yesu mawalando tinende. Ma Yesu mawalando mawalando tinende. Ma Yesu. Ma Yesu mawalando mawalando tinende. Tinende. Yesu mawalando mawalando tinende. Ma Yesu. Ma Yesu mawalando mawalando tinende. Ma Yesu mawalando tinende. Awacho ma Yesu mawalando tinende. Ma Yesu mawalando tinende. Nyasache mumayo. Ma Yesu Yesu mawalando tinende. Yo. Ma Yesu mawalando tinende. Awacho ma Yesu kawuono. Yesu mawalando tinende. Ma Yesu mawalando tinende. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Nasema hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Yeye anaweza. Anaweza. Anaweza yote. Yeye anaweza. Anaweza yote. Hakuna wa kufanana naye. Pamie ne Yesu matek e nying Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Nanyisou ni wan kod jower mantie ka mopogore mang'eny. Niliwaambia tuna waimbaji wengi mbalimbali. Kendo Fido Fido adwaro ni miya list no, adwaro ni wachak pako Nyasaye. Tena Fido Fido, nataka unipe hiyo list uanze kusifu Mungu. Amen. Haleluya. Adwaro ni jower ma luongo ka. Nataka waimbaji ambao niliwaita. Ka niwinjo katajo nyingi. Kama ulisikia nimeita jina lako. Haleluya. Haleluya. To adwaro ni mondo itudri gi Benjamin. Nataka ukuwe pamoja na Benjamin. Haleluya. Amen. Ting' badi malo iwach ni amen. Inua mikono useme amen. Maka luongi tiketa keta. Bwana asifiwe. Ka luongi Amen. titera tera wendi kacha cha. Nikikuita unapeleka wimbo wako. Adwa ni mondo wapak Nyasaye. Nataka tusifu Mungu. Wabiro pako in beats. Tutasifu kwa hatua. Amen. Amen. Masani adwa nakwonga luong the first 10. Saizi nataka kuita wa wengine 10 wa kwanza. Jatich Nyasaye wang'eny wabiro. Wajakazi wa Mungu tuko wengi Wabiro tumekuja. kar rombwa. Tumekuja Wachna kwa amen. idadi yetu. Sema Wabiro amina. koso ok wabiro? Tumekuja ama tujakuja? Jower ubiro koso ok ubiro? Waimbaji mmekuja ama mjakuja? Ubiro koso ok ubiro? Mmekuja ama mjakuja? Amen. Amen. Haya, koro adwa naluong Beryl Wasegi in ema adwa ni mok na pawni. Nataka niite Beryl Wasega akatangulie. Amen. Amen. Ting' badi malo iwach ni amen. Inua mikono useme amen. Hallelujah. Amen. Ting' badi malo iwach ni amen wa. Inua mikono useme amen. Joka ma dak awinj amen. Wenzetu sisikie Joka dem amen. gona uru amen. Watu wa Kadem sema amina. Ya dak awinj duond. Bwana sisikie sauti Mosna ga zenu. jabathi, mosna jabathi. Salimia jirani yako. Kona ni jabatha. Mwambie jirani yangu. Wang' ni kawuono wada miel. Leo tunataka kudensi. Eh, ma, Eh. ma, ma en ye, ma in injili. Hii ni Injili. Amen. Haleluya. Hallelujah. Amen. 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 Kawuono wadwa mana pako Yesu. Leo tunataka kusifu Yesu. Amen. Amen. Ting' badi malo iwach ni amen. Inua mikono yako useme Wende amen. mabeyo magwedho chuny. Nyimbo nzuri ambayo yanabariki moyo. Eh. Okay. Ojiko gojiko ka kawuono waketo kando. Yale vijiko tunaweka kando. Amen. Amen. Bang' Beryl Wasega Baada ya Beryl Wasega wadhi kelo Calvin's Brad. Tutaleta Calvin's Brad. Wadwa chaka chaka kamano ka wadhi mbele. Tutaanza tu hivyo tukienda mbele. Maureen Blessing. Maureen Blessing. Susan Obonyo. Susan Obonyo. Eh? Eh. Uikru in that order. Mjiandae kwa hiyo taratibu. Wawer F. Wachni F. Tunaimba F. Amen. Amen. Iko ready? Iko tayari. To kaka nwatimo cha jower no ung'e kaka nwawinjore donge? Jinsi tulikuwa tunafanya waimbaji Ka mnajua jinsi wapako tulielewana. Nyasaye to wapako wa te. Kama Wapako tunasifu Mungu tunasifu sisi wate. sote. Wa support kamano ka wadhi mbele. Tunasifu Aeto bang'e sisi sote. wachako wakelo injili. To koro Kwanza baadaye tunaleta injili. Injili makelo no kasekele. Na hiyo injili ambayo nitaleta. To koro injili koro waloro. Injili tunabadili, Aeto tunafunga. wawer uwenwa koro wawer nyaka okinyi. Alafu mnatuachia tunaimba hadi asubuhi. Ma liend jawere wan ma nyaka wapake Nyasaye. Hii ni matanga ya muimbaji na Koso? pasa sisi tukasifu Mungu. Amen. Adwa na alos atangaza ni bishop osechopo. Nataka kutangaza ya kwamba askofu Onego bed amefika. ni isiemone kama odhi gwedhe bur mondo wachak kunyo. Anapaswa kuwa Koro ambiwa mahali whoever atafariki is in kaburi charge, ndiposa tafadhali nyalo tukaende. bira ne mondo wakonyre wachno mapiyo piyo nying Yesu. Mwenye ako katika hiyo idara unaweza kuja tusaidie katika jina la Yesu. Beja, Beryl ako tayari? Ako tayari? Ok adwa ni waketh kinde. Sitaki tuharibu muda. Amen. Amen. Kama iko tayari twende kazi. Wapi makofi na vigelegele ya Beryl? Pamne matek kwa nying Yesu. Mpigie makofi kwa jina la Yesu. Beryl in mariti. Beryl ni wewe na kusubiri. Beryl ni Nyasaye nyokonyo ma ono muneno wuothono, mano Huyu ono. Beryl Mungu alimsaidia, Ma. huyu ni miujiza Muwuotho mnaona. ni ono ma, Huyu ma ambaye ono. anatembea ni miujiza. Da ok Nyasaye dok ochopo kanyo. Kama kingekuwa Mungu angefika hapo. Be dok unene. Hata mungemuona. Opak Yesu Kristo. Amen. Nikech teko mar musalaba mopako. Kwa sababu nguvu ya msalaba naye sifu. Be Nyasaye omiyo ochopo kaka wuono. Akafanya Mungu amefanya Twende kazi, akafika twende hapa. kazi. Tumia hii.